Zunguachoni has evaded some very important aspect of gikmo nego wachi. Owachoni achiel kum gimomiyo ngima ni malo NHIF. Mar ariyo gimomiyo nengo piny ni malo NSSF. Kineno kata the increment manye Kenya Kwanza biro go from NHIF alone, nyocha ji ne chulo 500 shillings. Ji duto. Gin gimede magiketo capping at 5,000. Kalure gi kaka yuto mar ng'ato ka ng'ato. To gimalite gini ni en gima osebedo implemented to pod yedhe to timre nadi. Onge to ji chudo every month. Matira ni Sirkal does not want to be accountable. Ni yes wakao pes jopiny, to pes jopiny ni watiyogo nang'o mondo at least enengo piny modhi malo ni. Nengo thieth to mondo timre nadi odog piny nikech koro Sirkal yudo yuto mang'eny moloyo. Tadira makende gik moko ariyo gi to komedo nengo ngima kata disposable income mar ng'ato dok piny ahinya. There's something they call pay as you earn. When of the wacho gimomiyo they just decided to change. Ni koro ng'ato ka ng'ato, they came up with a new schedule. Ni in between this and this, as opposed to mwandu osuru manyoche chulo, wadabole, wamede mang'eny. Emomiyo jomoko kaka tuli gini koro yuak sani. Kineno kata, because I think it's now at 2.7% of the gross pay mar ng'ato NHIF, as opposed to 500. But though capped at 5,000. Kata kaman angeni podi timo public participation ibo chak ngade dwe mar adek kapo nono ni public participation. Remember ni negitimo jomoko no dhie court kata gik moko kaka affordable housing gini with no structure ne already gise effect keno ne warning to dane modhie court kwa wacho ni oyo gik mutimo gi hinyowa. Omiyo agombo ni kaka ng'ama tiyo gi Sirkal machiegni ahinya Joseph mondo okel confidence ne jopiny ni yes gik mwatimogi to hinyo utadira maten kendo we about how money multiply, but how does money multiply when you overcharge people? Money multiply kanga ikero pesa ni e bank adhita kawe asa tiyogo anyiewo gimane Joseph nigo. That is how money multiplies, or alternatively when central bank again loans the banks, which is not a very good thing. Nikech sani kata Kenya montie sani liquidity issue nitiere banks te magi depend on central bank. Moko onego bedi ni bank achiel ema timre nade ema nyalo dhi kwayo menda e central bank. But kiyudo ni koro banks duto ringo kocha materially they are having liquidity issue. Why are they having liquidity issue? Pesa mane gimiyo giholo jopiny are not able to pay back. Ang'o momiyo jopiny ok nyal duoko loan mane omigi? Nikech ngima ni malo, to ngima mani malo ni omiyo jomoko wito tijegi, jomoko timre nadi ok yud mapato mane gin go manyalo miyo gi service loan margi. Omiyo agombo ni jopiny mondo ng'e ni nitiere gik ma Sirkal pod nyalo timo manyalo miyo ngima odog piny, and we'll continue talking about it, especially subsidizing fuel. Kunyalo timo kamano to bokonyo jopiny. Wilberforce ne penjo gima wanyalo timo kaka jo opposition. Kineno kaka jo Azimio wuoyo, including myself, eni ngima ni malo to nitie certain measures including subsidies mwase wuoye. Ingeni when you subsidize fertilizer, nikech angeni Joseph Bonyi sani we subsidize fertilizer, it was very cheap. Jowane oyudo chiemo mang'eny, bando mang'eny. Tabo nyise niya jowane oyudo bando mang'eny, to bende wasenene ka bech mogo odok significantly down. Minyalo kwan koso bando pod sani 2 packet of kgs are trading at 150. Ang'o momiyo ok wanyal yudo bando even at less than 100 shillings mondo ji duto yud chiemo? Nekech cost of producing kata ni miyo fertilizer ma chiemo dok piny, to cost of producing cham no entirety ema ging'iyo ni ta produce gi pesa marom nadi mondo watere e shelf gi pesa marom nadi after the value addition motimne. To seche ma jo baba gini kwero kata kaka nye baba wuok, ang'eni maybe it's part of what we'll discuss. Kowuok oko makwero niya oyo jatend piny ok onego bed ni luongo judiciary mondo giwuo godo
ikwero mibadhi. To seche mikwero mibadhi ni itimo marach kata nyathini minyuolo. Seche ma in kode to nyathini osiko katimo gik moko mok ber. Tiwacho iwuok oko tingi ang'ani nyathini tema no kwalo gwend jirani. Tiwuok oko ni oyo okabi yie ni wuoyo marach ewi nyathina. To nyathi to ng'ene ne mokwelo. To nyathi nyisi ni babi winjo kaka ng'ano wuoyo koda tibi wuok oko tiwacho ni okabi yie ni wach ni nyathi no kwelo. Kar wacho ni nyathi gi mikaono ka in godo tibang'o iduoki michwade. Seche ma kero buk wuoyo gi judiciary. Okay, no wach marach nikech they are interdependent. Legislature timo kelo laws, ker mare and implementing, to jogi custodian of laws. Gineno niya laws mane jo parliament oloso ka be ker luwogi kako onego bedi. To kineno chik append chik 161 I think of the constitution. No, 181 of the constitution. Mawuoyo about the judiciary. Either 161 or 181. Mawuoyo about the judiciary. Tiyudo ka giwacho talking about the independence of the judiciary. Omiyo kako nego gitima onge ng'amo nego wuog oko ka kwerogi ni in koro, it's article 160 of the constitution. In koro wuog oko adwa ni ti kama. Pend chik onyiso gi kaka onego beni gitiyo kendo they should not be controlled by anyone. Omiyo adwa nyiso Wilberforce ni seche mokwero ni gima kama ok onego timre. Mane ma konyo kedo gi mibadhi gi keto sirkal tesre. Kedo gi mibadhi kowacho ni oyo we judiciary obed independent, we judiciary ti kaka onego ti, ok ni nyise sweet kaka nwaneno ka gidangle sweet ne judiciary ni koro sani wadhi medo another 25 judges koro tiju dhi bet mayot. Oyo 25 judges mimedogi. First and foremost ng'ama dhi chulo. Haya aneno ka wachiegni dhi e yweyo moro matin. Nitiere wach midwa medo kapok waketo tenge twak makamano kapok wadhi e yweyo bende. Joyce adaduoko gima Rachael wacho kendo aduoko jopiny kapiny wacho weche adek kende mapiyo piyo. Mokwongo wacho wach mar corruption ma en gima duong' kabisa e piny masani. En adier ni corruption nitie migepe te. To ananya wacho ni corruption mondo mi fight corruption kaka jo Kenya en one man effort. Wachakore kiwan wuona mondo mi fight corruption. Kapok ochopo gi jotelo wan giwegi wan manyaka wachak fight mar corruption kendo wuona. Sirkal boketo policies